Ha? To kar kuta kang'o? Ang'o keli? Ku idhi omo Tanzania kuma kori ya Kenya rie Tanzania ni. Dong adhi pielo. Intini pielo mana Tanzania. Ni ruoth nogwedha chon, antie chiemo mana Kenya. Tapielo Tanzania. Manyaka beni donje kanisa moro matinde ji donje ni. Biwe ni en kanisa. Ena kuamini tu kinya amini ni anya pielo Tanzania. Bi piela. Ai, omeranti chicha. Ipielo. Kenya kuongi kuminya piele nyakidhi mana Tanzania. Kenya kura. Kidwa pielo kama nigi starehe Tanzania. Emo mineno koro. Nyiche apielo ga yo Migori. Ang'iyo to acha ni Migori ku chieth ng'enye. Ase pielo mang'eny kocha. Koro aduogo gi koni. Koro mondo apiel ka koro adonjo gi e boda ka. Adhi ma pielo Tanzania. Isa ningo koni donjo makok Magufuli koni. An Kenya kalo piele. Ai. Nyuola Kenya. Aluokra Kenya. Arwakra Kenya. Pod apiel Kenya. Mano gima onge, an mano gima ok anyalo timo. Omerando ti, umato class mane mati donje ni yawa. Bwana wan ruoth ogwedhowa. Ena lemo gi pi wang'i, lemo gi pi wang'i. Omer ruoth ni ogwedhowa yawa. Un kirito. Dir Nyasaye kendi. Wena donje kanisa nini? Jok moro ka ok chopi. Adhi kenda. Ok gichopi. Makoro ini wuok idhi Tanzania sani kaka wuok. Sani adhi Tanzania, adhi pielo. Moboke miting'o te. Madhi ywera go nikech en chieth bwana. Chieth magola Kenya katera Tanzania ok oyo. Mabe kata sani pod ok anya duogo. To mai duogo kara? Anya duogo rucha nikech ka piel kawuono kinya piel kiny. Nikech en chieth mapielo ndalo ariyo. Ka piel ku apani kiny ne kowa mana gi mukokoteni. Nikech chieth madhi pielo koni en chieth. Kase pielo tang'eni duoga. Aduoge Kenya. Omera Bishop. Ai antia go ni salute Omera. Bedo ng'ama Bishop tek. Nyasaye wuotho kodi ni. Makata sani mine achopo kan. Achopo mana gi Nyasaye. Made onge Nyasaye no. Dok apielo. Di piel kionge Nyasaye, di piel. Dok inya. Ok di piel. Mamany mana ruoth Nyasaye modonje chunye mobiro iri. Ma ywera go kawuono ka ma kiny. Atieka duogo Kenya. Aya. Adhi duogo Kenya machiegni. Aya, wabro rado. Amoso ni Magufuli. Aya.